omera bro na jam jeng. Nyakwayo be. Omera nyeni nyaka na keli kapango ka tindi pong ka guok makwalo bro. Ha? Bwana Nairobi ni. Ani nyeni kaka jam jeng tiyo tich mateko omera. Na neno ka dhako jawda cha dhiko dinade. Maana semeje. Chiemo yora chiemo kon. Chiemo bwana kawuono to kenda doga yudo ko onge bwana wadoga loso ilose. Dero kaka loso tong ja. Bwana joma chuo bebe madogo. Dogo ye bwana. Chielo ye maloso maketo nyake danie. Utugo. Tong no ne mito. Biro to nyisa ni bujo go kech momo siko kete dot kache mo sombo tong. Mo kawo tong. Tongo tu kodwa nani. Bwana mama no gara diwa ga. Diwa ga pa. Ijo jok matiyo tijwa kalo ningo chiemo malo. Kawuono yena chiemo mayudo mama winjo ka. Mi go tonje go kumbo. Winjo ka yotimo ni bu. Mani yeni yieng ma we poki dwa. Babe, shemeji. Ulka. Tangu maraj. Angu matimore yawa. Asechuora. Angu matimore. Angu matimo. Okayudi. Akieni miyo jakamwogere chakieni yocho uso nwala. Akieni matatu nyocha ngomo timo. Na wachamo chiemo mara. Ya, watu busedi hospitali. Sema unyopenda dawa. Okoro hospitali lo gimeni walk baby yawa. Okoro sandi. Tedhi ya gilwedo nono. Wana loso. Kata yuri madidongo note. Nyocha mana thi dalane. Nitiere yath mane mama miya mar gini. We achuak nugodane. Jogo kech bikono twe guogi. Jogo kech kono twe guogi. Asai. Ose sombo tonga watu wade tonga mane gweno toko kai. Guogi no ose sombo tonga manyaka na chak. Jogo kech twe guogi. Okamon. Guogi no se chamo tonga e od ni ome. Guogi no se sombo tonga. Na deme kwero guogi tek mama cha to guogi nga. Aja guonga. Aka guogi mo. Guogi jogo kech. Guogi. Apenji. Guoke moto tong mosoe jwala. Apenji ni guoke moto tong mochielo mosoe jwala gi kabich. Soba. Guok koting'o tong dang kaw tong mato usechielo tonga kae ni iwo jawni kae kudwete na ni guok tong. Maka ngome tinga. Donge yudo tongi kae, donge yudo tongi kae. Amba daki penja wach tong. Damu kaw tong gwenda ma gweno toko kanyo tu biro kae ni iwula. Amba tedo ga. Tumelo wuoyi, tumelo wuoyi. Watedo ga. Ngama tedo ga. Ngama tedo ga. Yani dangu bi uchiel tonga kae ndika. Anina no adini na tedo dichieng mogik chieng mana kele mana ene mia. An poka mako kasuri. Uchielo tonga kasurendo runi guoko chamo tong. Uchielo tonga turendo runi guoko chamo tong omera. Tong kendo wakosa. Guok nyalo to tong manyuma jwala gi kabich gi kitungu guok nyalo timo kama. Guok nyalo timo kama. Guogi matinde mane we pimo wiya omera. Ine mi jawuora ngeni ine mi biro gi paro mar chielo. Dhi e jaodi go chiel ni to. We wacho na gimi wacho na. Dangi chiel bigo dong gweno biro kwani gweno thot ka. Dangi chiel tong gweno ni to gino na se go do kwan. Kata ni se go kwan dong kaka ni go kwan gi tong ne kaka wambe no go. Ingeni ma to gweno jo group. Churi ngeni gwen jo group. Koro jo ni an group no konya ga. Madong gwen jo group koro kisecha chielo to ngwen. Group no konya ga. Idhi leo chunya. Achamo gwen achiel, gwen ang'wen dichiel. Kiero te dhi donjo. We leo na chus wuoyi. Ngeni mano to milruok chako kanye no. Kasi rendo rika endi nini yaka karisenyo no tonga kaendi. Ano tong idhana ko kwani to gwani jo group ko konya ga. Dong chiemo tu boko pes kama Desemba. Iduog na gi tong. An group no konya. Idhi nyiew na tong. Adun tong amba nyuolo tong. Idhi nyiew na tong an milruok kaila ka tong mato mane. Ango matimo ude od kaendi. Danga gwend jo group dang tok tong ang'wen kasto chielo tu ndako sianda ukae ni ukae. Udhu main tong kanyo endu kelna. Kendo siepi ma iyo kuot jama majarang jamjengo no. Kiki chaki duogo de oda kaendi. An fuo kaila no katigo. Mama aneni. Ya wadangi chiel tong.